adek. Kawuok e kaunti ma Homa Bay, waduogo e kaunti ma Nakuru, kama iro ni ndalo 14 bang' moko kuom jodak kama Nakuru ndiko oboke ne od bura mar kaunti ma Nakuru ka gidwaro ng'eyo kama gavana ma kaunti no Susan kihika nitiere, kendo ndiko barua machielo ne jatend piny Amerka Donald Trump mondo mi ogole e pinyno. Sani gichako chenro mar choko seyi mar thicho e apisi gavana ma kaunti no Susan Kihika ka giseye kuom bedo maonge apisi. Gavana Kihika ne onemo gike wang' oganda tarik 18 dwe mar 11 higa mokalo. The people of Nakuru, through a formal petition, demanded the county assembly to summon Gavana Susan Kihika or her representative to explain her prolonged absence from duty, to clarify who is running the county in her absence, and confirm whether any lawful transfer of power occurred. To date, the county assembly has failed to act on this petition. We, the people of Nakuru, are demanding answers, accountability, and a return to the people-centered leadership.